donjo na pachi kotenore kod pogruok mano mar jatend piny Kenya gi Muturi nikech ng'eny nyaka wachak ni Genesis nochako kanye koth nochako go ji ariyo gi kanye nikech aparo ni Muturi bende noyango mana ni pogruok mare bang' kana wuode nosemaki e kinde mano balo koda piny owacho pacho kaende. Gini kani chutho gini ne en siasa. En siasa mane joge ochako bale, taparo ni nochako balo nikech king'iyo siasa e ground kuchocho. Nitiere gik mang'eny ma jopiny ok neka. Muturi chon ne en magistrate, kasto nogole nikech weche go mag mibadhi. Owuok kanyo oyiere mbunge. Kasto bedo bunge kanyo, kasto dhi obedo speaker, sani ne en kae. King'iyo hike oseniang'. Kata king'iyo wuode mano makicha ne jaiga 40 gi wiye. To gokinyi seche mane ochako kae program mar gazette niwinjo ka jowi wacho ni political parties e Kenya kae en ga mar bargaining power. Kigo kwan ming'iyo ni kamoa e Embu Mbere gin ga gi kura di iyudo ko tin saidi moko nego bed ni party neno nikech party neno mano kende be kuma ene gi ji onge kata gi MC machielo en mana gi mbunge achiel mano jagwengi. To wuode ncha ne dwano kawo bunge makanyo ma wuode be dwaro ni mondo donje national politics nikech ne retire mano gima jopiny pok ong'eyo. Koro ka wuode ni dwano donje siasa to wuode ni osechako wuotho gi jok machalo kaka Rigathi gini sama ne ni wacho weche machalo kaka temo thicho oko sirkal yo ma ok kare no wacho weche mang'eny ahinya e group gi no endo. To wuode ni bing'eno dwano chak siasa gi kocha chamo ndemo maj kia kingpin gini mar gwen gi kocha. Koro mane momiyo gini nochopo kama ochopen nikech Migosi Ruto be koro ng'iyo kaka ne ji owinjore sama ne ji donje telo nen ni political party ne miyo position kama ne miyo kama and then koro chopo situation ma Muturi nie serikal kae to pinge nikech odwa create position ne wuode. Donc koro position ne wuode no wuode bene no tek wuode no bedo kidnapped. Dong mage gik mane miyo dong jok mane bedo kidnapped gin jok mane thothne nitiere jok ma genuine mane support demonstration gi yo maler. To nitiere group moro miwacho ni bende ne nie tok tent mane timo gigegi mondo gikaw advantage of gima ne ler mane nyithindo nopango. Koro miwacho ni embe ne gine group no kech ne gitemo strengthen ne gitemo yudore giteko gimoro kanyo. Koro sani gima gini notimo sama koro Migosi Ruto ne nominate mbunge ni en a very difficult political kwan nikech mbunge ni owuok to donjo kaka CS to position ni ema ne wuod Muturi chane dwaro. Koro mainjo ni oterne Muturi lwenye dala geno kungo gole sirkal kaito koro wuode no koro bio chungane kanyo mondo gin bende migi ng'at manyalo dhi yombe. Koro mane gik madhi mbele kae en lweny ma ok en personal en lweny maluwore gi ambition mar ng'ato ka ng'ato.